mar presidential. Mar kanwa dhi nyaka gi baba, minego wa kode Soi. Inonegwa kode Soi. Inego wa kode Embakasi ka. Ninego wa kode Elgeyo Marakwet. An gi jonete chopadi. Noko nyaka chopa ma gine mar chopa mambele otore. Tawacho ni yawa, wan manwa dhi Edwar. Nadhi 280 constituencies out of 290. Kanwa dhi Edwar. Gima lemo masani ji chamo wete wantiere ni mabano bende ber kabisa. Wasiro gi waonge wach bendo kwanyago gi ka gintiere lemogo. Seche magi chamo gigo to gipare chien ni ntiere jomoko manogore ne gini bende. Iwinjo owadwa. Koro wachwa mar donje broad based te gi wiwani. Boinyowa. Kik wadonja ni koro gini wada donji. Jakom mineno ni nose win presidency 2007, 2013 gi 2017. Kane poni wanya yudo mkati full. Nuam dhi manyo nus mkati nango. Ang'o momiyo nwa campaign presidential campaign. Koro an kipenja wuon ni ODM onego bed ni keto tiende moro oko. Konge maber ni iye kanya bedo maliet. Nentie party moro Germany. Party ni no join the ruling party. Manegi lose 2 million supporters at the next election. United Kingdom ka, London ka. Bende, party moro bende no join ruling party. Kidhi Zimbabwe ka, ZANU-PF. King'iyo party mar Morgan Changirai. Kano join ng'ane. Kano join ja Zimbabwe ni. Ker ma Zimbabwe. Nodogo lose seats by 50%. ODM ko join government. ODM ni no win government. ODM oknya join government kaka a lesser party. Ko join government, I'm very sure ni wadhi lose seats mbeleka. Nikech unpopular, government and very unpopular. Nikech kalure gi gik mane ker no wacho no nya timo ne jopiny. Oko tim ne jopiny. May neno ni ka ODM odonge sirikal ni to udhi lalo kombe. Wadhi lalo kombe mang'eny kabisa.